simu yako. Bonyeza *811 *404#. Erokamano kuom ketera Mongi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol wan gi wendo modhi almose donjo studio ka Honorable Mark Nyamita men jaod bura ma Uriri. Erokamano ahinya kuom mesechegi. Kapok odonjo weche mag siasa kawuono nun gi jaloch ng'we mag mita 800 Lilian Odira ma Migori. In kaka jaod bura ma area makono no, ang'o mokwongo ineno nang'o e wach kaka norwak Lilian, to mar ariyo ang'o minyalo tim mondo mi rowere ojiwre e weche mag tuke gi, nikech nenre ni koro Lilian Odira oyawo yo? Ne wane pap kawuono gi mjumbe ma Suna West gi jo county bila neno ka nobiro. Ne wamor ahinya kaka jo Migori, nikech gima Lilian Odira otimo mar kelo midula mar gold e Kenya, gima ne ji ok oparo ka gi nyathi manyako, ne oting'o wiwa malo ahinya. Kendo ing'eno osewacho ni onage ringo, to wan wasewacho ni jok mong'e ni ringo gin jok mane yawo mabe. Koro wan to wagolo maringo godiochieng', wagelo nyako maringo godiochieng' mokelo midila. Opogore gi ng'wech mar Jehova Be ng'ene gin ringo gotieno. Koro nyako notimo, to nwamor ahinya nikech koro o encourage jowa ni kare ka ng'ato timo practice matindo tindo to nyalo yudo. Omiyo koro sani aparo ni kata kaka stadium bigero nwacha, aparo ni ji koro ni ng'at ma meda practice kamacha noting'o wiwa malo ahinya. Koro ang'eyo ni en ka, it is the first lady from Migori mose compete e international championship mokelo midula mar gold koa mana Suna West mabe gold nitiere gwenge. Omiyo wamor ahinya. Koro wan wacho ni kaka jo Migori nyaka wayuda nena yo moro ma watuzago, kata koyud barabara moro minyal luong nyinge mondo parne ga nyithindo bede history books, kata oyud gimoro michake go maber. Kasto zawadi bende kaka jo Migori wambe koro wachano mondo walos na sherehe maber mondo watem nyayo wachno ero. Kicha winjo ka gavana bende wacho ni gibiro ng'iyo kaka jotelo mondo migi mijing'o. Ni kaka ng'amo osebedo ka tiyo gi rowere, en yore mage minyalo jiw gi go motegno. Aparo ni miyo nyingi ndara mondo migigi. Aparo ni mokwongo ka wantiere gi facilities maber ma ji practice, to Lilian owegi owuon koyudo thuolo samoro sama kata nyithindo timo practice tembo dhi kodgi. Koro kata kupono yombo ge orenga kaka orengo cha. Koro ng'eni kata koyomba to neno ka en mana maybe gi dakika moko 10, to en ng'eno osebedo ko practice kamano nyalo miya mijing'o ni mondo ambe mondo atema ng'oa to dhi. Kasto dhi kata mondo wuo gi ji mondo nyisi tere kaka nochopo ka, ere kaka osetimore, nikech ne wan kode kanyo gi janyuolne, wuon gi min gi nyithinde ariyo, manyiso ni en miyo ma bende kata sani gi nyithindo to pod odok e wach mar talent. Koro wach moro ni samoro ka in gi talent to samoro nokawi kata chon, nitino ni talent ni nyalo weyo. Mano be is also another example. Kendo no wan kanyo gi deputy commissioner mar prisons, kech en nyako matiye prisons. Deputy commissioner no confirm no ni koro sani kako okelo midula no nyaka bedhi miye promotion mondo koro idhi cheo matis. Omiyo noting'o wiwa ahinya. Tok mano kende, kawuono ni bende Migori Youth FC wayudo partnership gi Mozart Bet momiyo wa sponsorship mar 6 million gi kao jazi, to gimiyo wa pesa moro manyiso ni jotuku wa wang'ni nyalo dhi yudo msara moro matis, to giweche gi mag transport kapok bas obiro ginyalo yudo kamano. To be wan mbele ka kendo wachako wadhi medo pesa moro. Higani anyisi ni tournament league machakore this weekend on Sunday, kawarumo ni Migori Youth bedonje National Super League, jogor osebedo ka wuoyo kodo marach ahinya gi Jo Shabana gi timbe moko matindo tindo, wabiro ne giwang'ni. Omiyo Migori sani aneno ka kendo koro idho. Waikore ne bigger things in the future. Moro ber. Koro wadonjo ne weche mag siasa. Nitiere wach moro ma jatend ODM Raila Amolo Odinga nowacho mana nyoro ka wawinjane ni nowacho nang'o. Any resolution as a party to say how we're going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first.
We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan. It is possible to be lost in competing campaigns of populism and forget that leading means making decisions that may sometimes invite booing instead of cheers. I have been there. I've been cheered and I've been booed. We are again seeing early fruits of cooperation between political parties. Thanks to ODM experts. In wachno mar Raila no iwinje nang'o? Nikech gini luwore gi ng'ama inyiso, ji nigi paro mopogore opogore. ODM wuok e riwruok mar broad based koso kowuogi? No, mokwongo awacho ni nyoro to naonge burano noyudo ka nan gi appointment moro matis ne adhi neno ajuoga moro, daktari ok ajuoga maringo gotieno ka jok mana wuoye nying ka. Nadhi neno daktari, koro nyoro nyok adhi ne apology na naoro kanyo. But na winjo gima ne party leader marwa ne wacho. To aparo ni onge gima nowacho ma miriambo. Nowacho ni ODM pok to oginene. ODM pok formally pass a resolution nigi dhi support William Ruto 2022. Mamanta diere onge bura mose luongi ma ogano golo statement mowacho ni wan e yiero manyien wadhi timo. Koro owacho ni ka in ja ODM kiki dhi, if you are speaking, unless you wuoyo on your own individual capacity, to kiki dhi kidwa commit the party. Kendo the statement never was very clear. Kiki dhi ni commit the party to gima party pokotimore nade. Kech mano is against the rules. For example, an ka dhi wuoyo kaka mjumbe mar ODM, anyalo wuoyo kaka mjumbe Mark Nyamita. To kika wuone wacho ni 2027 ODM oseng'ado. Mano koro mabiro kare. Mana paro ni mane gima ne Jakom temo wacho. But kani winjo speech ne, the full speech, kech mano to mana ne pata chiel, ne opaka hinya gigo ma serikal ma broad based e cooperation mar ODM gi Kenya Kwanza government osekelo. Kendo no thank ni experts mantiere kaka John Badi ma bene nie burano gigo ma gisebedo ka gitimo. Iwinjo ko wuoye wach airport mane wa lose makoro dhi Rwanda. Iwinjo ko wuoye wach mar uso mar Kenya pipeline mano wacho to jigo koko nango ka in gi pesa to mondo nyiewe kar mondo bed kanyo ko kawo pesa serikal mang'eny to nikech inyalo tere to the private sector onge ng'ama biro ting'o Kenya pipeline ma so mfuko ne mondo dhi godo. Instead ng'ano bo bedo ka chulo ushuru to pesa mibiro usi kanyero wanyalo tiyo godo e weche mag maendeleo kar keto ni pod wadaolo gope mabiro medo jo Kenya gowi. Kora ta paro ni jok moko wacho to koso ji wuok e broad base koso nga apare mano to onge kech mano be kata party poko discuss. Okine ka dhi udo. Okane nikech aneno ka Nikech wacho ni ODM ng'ama wacho ni ODM ok nyal chungo ng'ato higa mar 2027. Mano dong nyiso ni koro wuok nikech jatend piny Kenya William Ruto en osewacho ni en to chung. Ingeni kata sane Trevor kaka wan godi ka. Wakia koda kata in kinyi nyachung president. Onge ng'ama osewacho ni Trevor ok nyal chung 2027. To kawuono wago kodi mbaka. Kata an ng'ama wacho ni ok nyal chung president. To kamba nyalo mana chung president lakini pok wawacho sane. Mane context mana Jakom wuoye. To mondo mi bende gima nyaka wang'e ni kata koponi wanyalo dhi tiyo gi Kenya Kwanza mondo mi ODM bo bed relevant, mondo mi supporters mag ODM bo bed relevant, kik wadonje te 100% makoro kochopo kuchocho to koro lose identity ma koro kunyal negotiate. Nikech ing'eni yiero ma 2027 nyaka beda subject of negotiation. To negotiation no, koponi kata no we presidency, okunya wacho ni wawe presidency, to koro wadong ni wadwaro expert. Omewa kata ministry mar labor. Donge koro kuweyo to nyaka uchako dwaro gimoro kendo maduong'. Koro aparo ni notemo mano wacho in the context ni, jowa nyaka pod bed together, nyaka pod wa champion our agenda together. Mondo koponi ochopo samigo mbaka makoro mar 2027, to kaka oganda, kaka ODM inyalo wachi
ni koponi wa supportu to umbende mae makoro timorunade kech mngeni arrangement mo antiere sani endi to gwel ODM e koreka koro power mar negotiation samoro ok ber ahinya to kama e mwasenene godo matunda mantiere kama wan gi feeling ni ke jowa sani wan mana gi waziri areyo sani wan mana gi PSS karibu 4 to PSS gin molo 50 to kwa ng'iyo kaka wamako serikal kaka wa support serikal waneno ni deni wa participate lose samoro PSS no nyayudo kata par samoro ministers no nyayudo kata boro kuro nyaka wambe wabedi motegno and I think is in the build up mkutano mane manyoro ne in the build up to ODM at 20 chama mobedo motegno manyalo the negotiation kuro napar ni context no wacha kikuring mbele kuchicho nikech negotiation opokwa chopi pod wabeduru ka wameduru odwa ni obed motegno mama na ata agree mondo ka ji ochopo mbele kuchicho sama kori yango ido wach ka kida yang chiae tok miwa wich kende owacho ni ngade gi diere kama miwa gi koni ka wayod tielo gi gimoro koni umbo yod gi koni mane kama negotiation chakore godo kura paro ni mano is in the context nikech a same speech Jakombe no wacho ni serikal ni has done well kendo winjo ko wacho ni we are beginning to see the fruits mag political cooperation so kwa se chakone no fruits ok nyalo wacho ni wadawe fruits go mondo wadhi godo ngeni ma endie gima kiko jopiny nikech chalni un gi siasa moro ma kiko it nikech tire jomoko kuom kata ma ODM jo mane ODM ndalo ariyo kende kapok jakom nuwuoyo nomaki ka giwacho ni Ruto koro dhi 2 terms gin giseyie ni koro gisiro jatend piny Kenya to iye ODM achiel unono bentire jomoko ka hotel ne gi jagoro mongirore miluongo ni Edwin Sifuna mabe koro oseloso Kenya moja koro kare ng'agire ma wacho nwa dieri ka nikech ka joma siro sirikal bende kore kwero joma baro gi sirikal bende kwero joma siro sirikal inyalo siro in your capacity as an individual but not by committing the party kikiwach ni atime on behalf of the party donga dieri koro kaka nan Mark Nyamita maybe I'm on record kawacho niya kaneno kaka William Ruto tiyo kaneno gigo mosetimo thurwa kaneno gigo mantiere mpango madhi mbele thurwa gi lokruok maneno taneno no osiep manyo mako kode ni ber moloyo osiep mosebedo godo kocha omiyo kodhi mbele kaka odhini kaka waseneno kodhi to gima mono wagone kura 2027 onge mana wuoyo kaka ok awuon behalf nango ni ODM osewacho koro pachwa go duto kuchopo sa negotiation ibiro kel gi mesa chonia okay ineno nango hata neno nia wa support jatelo masani otem tutam ineno nango ni hapana wanono ni Mark Nyamita mondo chung president ineno nango anono ni ngani kato chama biro bedo gi uamuzi at that point sama gibedo gi uamuzi kagi wacho ni Mark Nyamita makoro dhi chung president mane kore position mar chama kagi wacho ni ginene kama lakini kaka ne kako dhi kichidogi ingeni samoro bende jatelo wacho ni some lips read their lips but study their body language some dhogi to ngi dendgi anaparo ni mane ma oganda waongi to kingeni gimi ape wacho ni gino kiko it nikech ka pono ne chama koro yini se wacho kaka Mark Nyamita ni yie ni jatend piny Kenya tiyo maber onego sire higa mar 2027 ka chama odagi to imbe koro dhi loko pachi ingeni anan gi reasons maga ingeni mokwongo wanyisi ingeni context pa jako moyo mokwongo ingeni political parties iloso mondo capture power political parties the real reason momiyo political parties iloso en ni mondo giyud power ni inyalo yude ka une kom maduong' power ni inyalo yude through arrangements kata ma wantiere godo sani nikech sani ODM o capture part of power gik ma samoro gimbe ginyalo influence policy ginyalo influence gik matimore serikal mano gimbe gi capture power kura paro di the main aim mar ODM election 2027 2032 is to capture political power capturing no ema koro iboyal wa capture enango kwa ng'e wadhi yiero wawegi koso warewre gi jok moko wachwakgi an position mara aneno niya serikali nikech osenyiso osiep maber to gin gi projects mang'eny maneno ka gitimo king'iyo counties wate
onge constituency kata chiel ma onge project margi gik mane pok waneno kasto koro wang'iyo rachne jogi wanyalo tiyogo to watiyo kodgi nang'o party ka position ya mondo mi koro wati kodu Trevor wadwani mondo umi Royal Media ukawa Mark Nyamita umi microphone kanyo ng'ane umi kama ng'ane otimre kama mane kaka gino dhi bedo gi kacha nikech ng'eni kata sani wantiere broad base Sifuna jo Kenya moja kale Bamisi gini Usipna Mababu yudo ka gin giwacho nang'o gino ginyal support ngawa William Ruto lakini ng'eni pod gin mane chama ka chama obiro dhi kawo position margi koro ka sano koko gibo dhi decide enta kombo timore but ng'ato be biro ng'iyo kaluwore gi landscape nikech nitie democracy mantiere bende e chama kech ng'eni koponi awach ni ODM koro dhi ochungo candidate margi to onge kaka ibiro dwaro ticket mar ODM ti support president koponi ODM ochungo candidate mar president tim bende dwaro ticket mar ODM onge kaka inyalo wacho nang'o ni miye ticket to miya uru to president to ka support man tingini koro is a conflict to okay, so at that point ni at that point koro udhi wuok gisani koro chope ngiende koro awacho ni like I'm saying iwacho ni a day is very long in politics to put one 2 years 2 years to gima ng'eyo anawoyo kaka sani anyalo wuoyo kaka mjumbe ma Uriri awuoyo kaka Mark Nyamita okawuo on behalf of the party anyalo wacho ni kaluwore gi gigo maseneno ka William Ruto osetimo ne oganda wa including in the constituency kuma na represent koket nyinge debe abro gone kura to ngiso ni ka chama otamore ni ok gone kura to koro jakini okane kamano nyalo dhi timore donge imewacho ni pok chama amua kuma lakini donge waneno dalili imewacho ni somo dhok ting'iyo body language ponono ni mane gima chama timo ka chama ochungo ng'atgi okane kamano dhi timore donga koni nikech ang'o kaluwore gi arrangement ni kako bedo imagined and formed to gi gik maneno kan tiere in the offing ponono ni mano timore bineno ka gima chama nyalo dhi barore chama umar ODM oktane yo mora motimore ka giwacho ni gijiwo jatend piny Kenya to ka giwacho ni gibaro kode nikech iu kanyo nitie joma wacho ni giyiego nitie joma odagi an to mokwongo da wacho ni gombona to kada her ni chama mondo barre as a community wanyalo mana bargain ka wariwore together kopo ni jo Migori opogore gi jo Homa Bay to wachako dho opogore gi jok moko to samoro bargaining nyalo chandowa kantiere gimi bargain collectively monyalo wacho ni maendi to timore gima ODM onego tim sama wadhi godo yiero mambele kaendi manyalo kelo barruok en mana ni kopo ni the processes leading to the pronouncement of candidates yiero walo candidates madhi chung e kombe mopogore yiero mwadhieni ema ka ok otime yo maber to mago nyalo kelo pogruok nikech for example kopo ni jo citizen dwaro Trevor to Mark be dwaro to gidhi gi miya ka citizen ne constituency kama wantiere ni to gidhi gi miya to in mane jopiny dwari jopiny nyalo dhi kodi gi kubidhieno to mano kotimore across mane gima biro pogowa omiyo nikech chama osebedo for igni 20 kendo en chama mosekale gode ga ore madongo gi tembe mapek kone gi kone pogruok mag paro matis maneno ka nitiere sani aparo ni party nitiere gi mechanisms mabro loso gi godo nikech ka gima nyako ng'eni e yiero ka yiero to namba ma chama ochakogo ok be motiekogo samoro chama namba dhi malo samoro duogo piny but state ne to pod donga kama entiere cha koro wach moro ni barruok minya imagine ni koro ni ji opogore nus koni gi nus kocha bro luwore gi processes ma waketo leading to the general election ingeni ODM ok en mana mar joluo oting'o nyaka jo Mombasa oting'o nyaka jo Western oting'o nyaka jo Mandera to sani gimomiyo anyisi ni aneno ka ji dhi tiyo together kineno constituencies sani onge kama ODM to penjri nitie ang'o momiyo UDA ok dwa failed candidate Ogonja ang'o momiyo UDA ok dwa failed candidate Magarini to yet
kane ji dhi e yiero mokalo cha gimoro machalo kaka Magarini Ogunje nyawacho ni ne iluo Magarini e yiero mokalo cha namba 2 motegno mane botero Jaod e court momiyo election no bedo nullified ne ja UDA to sani ji owinjore nango candidate bedo ng'ata achiel nyiso niya we are moving much closer wamedo riwore madipa moloyo kaka ne wantiere kech kade ni nitiere pogruok moro to dineno king'iyo ibro ng'iyo kata kuonde ma candidates gi dhi bedo field kama ODM okete candidate jo UDA ok dhi kete candidate kama jo UDA okete candidate manyiso ni gitemo wacho niya ka wabedo together to one stronger nikech sani ODM is not stronger alone kata sami neno wuoyi ka ODM owuok e arrangement ni to gimbe gin weak UDA ko owuok e broad based arrangement individually gin weak koro gin partners ma require each other mani adieri makene king'iyo gima timore gi jo Kenya moja ma gin ojende giwuok nikech gidwaro huma mar telo koso giwuok nikech gin gi ywaruok gi jatend piny Kenya ata paro ni gima nyaka wang'e ni there is a transition that is happening in the country. The transition is happening across all sectors. Kiweri kata gi siasa, look at the private sector, Trevor. Ng'iya nena jok masani bedo jotelo. They are younger people. Transition happens everywhere. And that transition is beginning to happen now in Kenya. So wantiere gi jotelo matindo, mabende are spreading their ambition. For example, let me tell you, King Governor Manandi, Matimo second term mare, I think he's just about 41 sani. To setimo terms ne ariyo kaka governor, osetieko. Jok mane age group mare 41 no, then an encourage yochoni, it is possible ni sani no ninga bed governor, masetieko. Gin gi experience, gin gi knowledge. And in 2013, kane podate na ja igni kia pradega ariyo ndalono na run for governor makata kade ni na yud governor ndalono ma yudo terms ariyo sani dikora setieko transition is happening king'iyo kiwuok kanyo ng'iyane kata sani jok mantiere principal secretaries ng'iyane minister kata mar water is a young man in early 30s jogi are inspiring a younger generation ni kare ng'ato nyalo bedo minister. The PS for youth chon ni yudo ng'ama ne in charge of youth ne en ng'ama 55 madhi 60 te mani keto kanyeru nikech en the young ene ntiere gi experience moromoji. So there is a transition also on the political front and people are jostling for space. Look at the governor for Nairobi kaka kawuono Sakaja ngine en bas babu. In fact hapa ni babu otelo ne maybe with a year or so. They are basically the same age. Kuro king'iyo ng'ato kaka babu tembo neno nango Sakaja engagement mara manyiso niya kaka embe time ne oromo e kaka ambe time no timore nade kuro wanyalo larore and in trying to do that ji nyaka dhirre kone gi kone king'iyo county kama Migori kacha to kuri ngina arome ma tiekora kich kuran it is a right time maunge kamachielo ma inya wachna chaka rit kata one day long. This is a sweet spot masani kuro nyaka timre nade. So that transition must happen. Ok ni kech wan gi problem ne jo motelo nwa. No. King'iyo kata jo motelo nwa gimbe at this particular age. For example ka wacho kata jatendo mara Raila Amolo Odinga. King'iyo ike tigolo higni moko 30 miduoge into his 40s. Yeah? Sama en about 40s. Ng'iane kama ne entie. He was struggling, he was ambitious. That same ambition emantiere jowagi. En mani koro jowa nyaka wabed gi temed ambition mao kwa nyiso ni kech joma dongo gi joma tindo pogruok margi ni en joma dongo osebedo joma tindo. Kato koro gibedo joma dongo. To joma tindo to osebedo joma tindo to pok gibedo joma dongo. Koro wapush ambition marwa lakini weche jodongo be nyaka wawinji learning from the experience. Kich jogo modo atayo is a much bigger community. So transition across this country is happening. To igeni nti gimoro mabe timore ka nti yiero ma 2027 kato nti yiero ma subsequent 2032.
King'io 2027 sani nitiere a crop of leaders modhi golo, either on account of retirement or age or whatever it is nikech giseserve. In 2032 another big batch idhi gol, but ing'eni we still have a country to run. So ng'wech morucha ji nyaka chak kawuono, ng'wech morucha nyaka ji chaka timo practice kawuono. Kata Faith eche onyo win ok no chako training kodhi kocha, ochake gine kamano. Koro anamena ni jowagi omima na thuolo to express themselves, but in a respectful manner, mondo democracy takes its own course. So that kataka youth bedwa lead agitation magisebedo kagwacho ni one included, they have a very big opportunity. And you will see even the number of MCAs, kara members of parliament. King'io Nandi, for example, you know the average age is less than 30 of their members of parliament, of their leadership in total, is actually 26. Okay. The time for a certain generation has also come. Wewe ni kumanyuola manyien miwacho ni in time for transition kata lokruok mar anyuola etelo. IBC osewacho ni gigo kwano ni gidhi medo ji 6.5 mag rowere lelo. Yiero mokalo nitiere ji 8 manoko go kura. Masani koro nonro wacho ni giwacho ni wang' ni jaka koro gigo kura nikech giwinjo pek mar kura e debe nikech gin giwegi mfuko gi odok chien. Kigo kwano mar 6.5, kwano mar 8, kwano mar Mount Kenya wuok. Ere kaka jatend piny Kenya ni nyalo loyo kura mar 2027? To ng'amo wacho ni ji 8 manoko go kura ge dhi gocho against Ruto. Statistics no gigolo kanye. To ng'amo wacho ni 8 mane oko go kura ma registered to ne oko go kura gin joma ngima. Sani nonro wacho ni atamalo 64 ok dwar broad based. Atamalo 70 wacho ni sirikal ni ochimo kamarach. Correct. Mano podoko chapu. Kata bil mane go kwano no across board gi ya 6.5 gi 8 ni. Pod nyiso ni ng'enygi ni sirikal ochimo kamarach. Ing'eni weya koni gimoro ma timore gi siasa e ndalo matis mana seng'eyo. Kichako ndalo more constituency na kana chako factor hii kamar 2 ne wa transition from gedo gi matafari to kidi. Matafari ne nitiere jogweng' mane wang'o mane supply ga tanang'i a long lasting solution. Kane wa keto wach mar gedo gi kidi mabe beche koro ne ni malo matis, jok moko no pamone matin to ng'eny ji nochako go uwi. In fact ne na campaign issue miwacho ni koro kao matafari, jok maloso matafari ka koro onge kama ginyalo uso, ni kware ma ing'iewe kidi. Ng'eni propaganda mar siasa, kware ming'iewe kidi en mar mheshimiwa, koro ka wala ne te otero en gi kware kia Narok, kia Kericho, kia kanye gi kia kanye. But an nang'eyo ni it was the right thing and I stayed the course. Kane ochopo samane koro wadhi e yiero, kane ji neno the outcome mar gigo manotim, to wacho ni kare nyaka bedni. So the best decisions, paro maber, ok gin ga popular gi ji. Omiyo sani for example jopuonj e jo payslips ko, jopuonje manyocho complain kabisa kanyo ng'adgi pesa mar housing ni. To ka koro nyoche gibiro no ka jotend gi nyocho biro manje giromo gi kerka. Mi neno ka jatend gi mar union emo wacho ni wan kaka wanene ine midok. Mamoko kuom gi no baro kode. No, okinya yudo ji 100%. But mago jotend gi. Jotend gi bok nyalo wacho kamano. There is no one who will be 100% popular. Mando kik ng'ato wuondi. There is no day. Sani kata wa deni to moro bi mane gi opposition te. President podok nyalo bedo gi 100% support. Mando ok nyal timore. Weya koni. Mani ng'ato kodhi ochung' kata kode. Kara do ng'ata chiele balot. Modhi an opposed. Jo Kenya podok nyalere. Mano to kiko wuondre. So there will always be different in opinion. But one kaka jotelo, nikech our role be kaka jotelo en niya, nyaka wanyis jopiny gino makonyo giko. Kidhiyo kata kaka counties ma kakorwa, e jogo mane ok dwaro William Ruto molo gimoro amora.
To sani mon sani lweny mongo ka na dhi constituency ango me joka migero ne gi chiro wanok gerno koro gin man is a good discussion jatalo nango me no tiyo mana gi koya to wanok otidwa ka chondo nok dwa nene kata ni kata obiro gi chiro no owego in fact ndalo moro no biro moyawo project mar yawo barabara ma ko wuok ne to gima no chungo no ji odhi omuko mogo piny te sani ango me kocha migere barabara ntiere kama so magi gina anger over time kawa chopo gimoro end of next year kakoro the alternatives ji koro bro ng'eyo kengeni sani endi iwacho Ruto kata bed president 20 years ok be resolve all our problems to sani ng'eni kipenjo jo Kenya gigeje kaka en so they're unhappy gi one or two policies jok moko yudo tich jok makia ng'o motimore kama nyalo wacho kamano kato wadhi chopo sama koro iwacho ni ketane Ruto ka ketane Rigathi Gachagua ka kanye makoro msema kweli dhi wuok e siasa kech ko wacho ni olo jachien kare ma wantiere godo ni kik walengre mach that's actually what is going to happen kech kidhi ng'i kama sani ndige ni ji nyaringo one time to kodhi chopo machiegni gi election ji ri chopo niya ane wacho ni aja one time to agenda na matimo yana chela ri adek what is your proposal mar health what is your proposal on infrastructure ere proposal ni makigolo pesa ne ere proposal ni midhi chulo gogo pewa mag Kenya sama koro ji dhine no ka answers go koro onge then we'll nini there but aparo ni also statistics no ber miyo jogo mane office be koro temo tiyo matek to the benefit mar japiny nonro go ini yie kodgi magin for anoka yie kodgi anoka yie kodgi nikech an ka wuok Nairobi ka adhi Migori tadhi e constituency na but I have also taken time. I've been to Tana River, I've been to Taita Taveta, I've been to Kwale, I've been to Kilifi, I said the Mandera, I said the Nandi, I said the Western kuonde ma ye kana no gine kaman tane no kaji mora mora kendo ji wacho ne gik modwaro to poko chopno but one no signs ma gik moko matimore but the biggest thing makoro sani be koro konyo ji en wach mar kwe ma broad based okelo en wach kwe mar broad based kech king'iyo gara critics mane ji gore for example gi wach mar sha jo kanisa mane go uwi kaka jo kopere mai wacho ni kesen Mary's no dhi olore kaka mega kocha ni kene pako cholo kano dhi ogol ne gigi ngeni sani gi mingu gi mo dawite sani o gi criticize sani onge ngama criticize at all neno ka jo private sector the private hospital association yoro nyo wacho ni gin koro gi suspend mondo kik sha dhi negi to gitwo nango ni scheme bar jopuonj to kik gol kuomgi manyiso ni problem margi is not necessarily sha ka wach ni gimbe gionge problems sha onego resolve gigigo but manyiso ni giluor niya the previous method mane sirikal kawo pesa to keto hospital achiel ka en mak Nyamita Medical Center en Uriri to ket kanyo to wacho ni jopuonj man Suna West akoni nyaka ka unuber gi kanyere munyalo thiedhe to pesa ne miyo hospital a capitation makanya sani koro gole it's on a claim basis to magi sha hospital manyicha yudo pesa to jotuo kodhir gi ka nyaka gigo uwi so painful transformations are happening koko nyaka bedi but one onyalo mana urge president kech adieri makende president otamotio matek okonindi kinene back and forth kone gi kocha mondo Kenya odhi to the next level yes ntie joma sei ni okimi governor Ochilo Ayako thuolo mar tiyo ikase mana ni okoti pile to in misewacho kanisa yiero podi en wach mane Trevor anan Nairobi ka anadhi mana dala weekend to nitiere gige wa tije wa opogore tan kinena kadhi dala kata Friday abedo Friday Saturday Sunday Monday ayawo class kusachako gedo moro kusamiyo nyithindo basari kusatimo gimoro kadhi jopiny be miya feedback gibiro ira ni jatelo yath onge hospital konywa jatelo barabara ma ok kalre tawacho ni to yath en mar county kaluogo MCS tanchigro mera tango mi jogi yuago yath hospital kech ngeni jogi to gono kura wate ango mi yath onge hospital Migori ka to kochi waseketo pesa ngowa e budget kipenjo jogo to en mana story
en mana story. Koro an onge kama nyalo tame governor Ochilo ayako tich. Kech mokwongo kwa tiye county, pok adhi ofise, onge check ma sign, onge jotich mamiyo directive, to gigo matimore marach ma affect nyaka jok mano igona kura, to nyaka kwer. For example, last week kanchadhe dala, barabara mag county mane bedo maintained gi county, poko bedo maintained. Jo apiko yuak thole. Mingeni ng'eny jo apiko ma Migori no ng'anyo kowacho ne onge tiende mondo wachul mshahara ginene osuru to barabara rach. Kato nyoche gibiro Uriri, jok moketi marito joma ng'ado tol oting'o beti. Trevor beti kama niko kichulo to kuro obuogi godo. Jo apiko nyowacho ni ok onyal bedo gi beti. Ariwora kodgi. There is no enforcement, onge chik mane Kenya ni mawacho ni enforcement mar chulo usuru idhi gi beti. Mano wadak. To wachako wacho niya, onge tiende kech king'iyo budget gi to kawo pesa mang'eny okete barabara achiel, to barabara moko gi owete ok nyal los. Ok anyal ling ka joga pod tho nikech yath mar siling 200 onge, to pesa to keti ang'owa oketi. Ok wanyal ling kiwacho niya ni asepogo ji kodhi, to kodhi go onge jok moyier, ipenjo mani to be ng'ano ng'atwa, be ng'ano ng'atwa. Oge gik mosetim go man. Ok wanyal ling ka governor nyalo tinde en gimo nyalo luorore godo, en kopako gige national government. Chiro wagero kacha, chiro igero gi housing. It is a national, is a county government function, mano onge problem. Icho stadium igero, choni onge problem, stadium igero. Pesa magero stadium, pesa magero chiro, pesa matimo expansion mar Migori Airport, en mo e national government ka. County government be yudo billion 12. Gima wapenjo billion 12 ni ento de kanye. Dung'e ni ata malo maduong'en mar chulo ji msara mar counties, ma mano en gima ji ywak ne mogik, kaso pesa no be ok biye wang' sa. Mag dong gimung'eyo kaka jotelo. Manta dieri. Ata malo mang'eny ichulo go ji msara. Koro wami kwano, onimbi konya kosusa moran malal. County wa Migori total budget gen 12 billion. Gine budget gi magiketo 44 billion mar development. 6 billion gichulo go msara, gi transport, gi fuel. Billion 4 giketo ni mar development, mar dongruok. Kendo king'iyo higni gote, it is very clearly defined igikany. Trevor, Migori ni gi wards 40. Kwano mapiyo piyo kigolo billion 4 kipogo gi wards 40 en million 100 higa. Kata ka giwacho ni ok wati kode ward kaka wapoge kamano, giwacho ni nus ne kende emotere ward en million 50 ward. Manyiso ni kibiro kaka kamoro machalo Uriri e ward kata mae oningine gik moko manyaromo million 50. Trevor, kata mar million 10 ok nen. Kata mar million 10 ok nen. Koro iwinjo ka no, e wawacho niya. Ana wacho, ingine anapoka wacho ni anapoka wacho ni jatelo no rach. In fact wacho mani ng'amoko tiyo to dhi dala. Ng'amoko tiyo to dhi dala. Gimomiyo Ochilo yako neno mana ni enen, manyiso ni nitie gimong'eyo ma samoro wan wake. Kichana wacho mani ng'amoko tiyo to timo nade? Dhi dala. Kata obedan kata indongi ne studio ka okiti dongi riembi. Koro wacho ni ng'amoko tiyo to be gine ok wachake sani. Ne wachako wache chon. Mondo kiki wach nang'o ni koro beno wachako yawo ite mondo chak tiyo. Koro tinde kisigo no idhi gerno affordable housing, ta out of affordable housing jogo dhi miwa pesa moro michaki keto hospital, mano to sawa. To mari miyudo cha ento dhi kanye. What happened to automation mar revenue ni kanye. To kidhi ming'iyo wage bill ma Migori nyochi neno ka Senate okelo giga. Wage bill ma Migori e higa achiel oidho gi million 500 ghost workers. Million 500 Trevor. Ntiere nyithindo mane ntiere scholarship program ndalo mane obado tiyo 10 years. Kaka ni yiero nyithindo go ne nyathi modhier e gweng', ikawe tiyiere maonge ni kia ni ng'ato mako bade. Nyathini odhi, moro odhi ochopo e form 3. Think about nyathino.
kodhi mochope form 3 kata form 1 kodonjo kata form 2 sama county government ni odhi odonjo to ng'ado scholarship no inipa ni nyathino dhi kanyo ne nyathi modhier samoro nyathi makich kamano to osekawe otere even to national school modonjo even emotionally kipenjo to nyithindo gi ni noko yiergi gi sirkand ne tubu bedo piny kaka jotelo ma Migori ugo mbaka ni wanyalo timo kama bentire winjruok e kindu kosen mana lweny mar romo don kata kawuono no wadhi romo ne Faith governor ne wan go kanyo Peter Masara ne wan godo ambe na ntiere kanyo donge the other week ne wan tiere Ministry of Roads kawaluwo gige jo Migori kech no wacho niya kopo no chopo wach ma iluogo weche mag maendeleo manyalo konyo jo Migori mano to warewre but does not stop our politics and my opinion kendo en pacha maler kabisa en ni governor mara Ochila yako mabosi epna en ni no kwayo tich ma ok onyal onge order chakre county government chakre Trevor nyaka kawuono higni 3 cabinet oseromo dibich jok moko penjo ndito romo mar cabinet omakiango it is our responsibility kara national government ka koromo cabinet koromo igolo dispatch iwacho ni kawuono no ayalo kech cabinet yalo gige cabinet mar Ruto yalo gige Kenya ok giyal Ruto ok giyal puothe ne gi gwende ne mopedho giyalo wach mar Kenya cabinet mar county yalo masilai mar county ja county ka county nyaka bedgi ginene nyaka bedgi interest mar ni to sameyalo ni tango moyal kanyo mar oseromo dibich mincho ni onge agenda municipalities kidhie municipalities magwa pogo ni municipality nitie kata onge again Trevor wacho ni ng'ama ok otiyo to water dala Mheshimiwa mane kama sakuro runwa wege kanyo wano mak Nyamita wendo Jaod bura ma Uriri kama nyako mwesi tigo ko udombake wach mar Akirikiki mar siasa mane kama chenro mar duol sa 3 kanyo to George Bat Daddy Cool bro biro mondo gisweche manyien mosebedo katimore an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa nino ber jokama pesa na nini Family mar Mosenindo Nation Wamiri Moi lando lal mar mama Sylvia Akinyi Wamiri mane ong'ere gi nying